isiem nyithindi mondo ging'en to weche mag siasa kik idonje gi kori. Koro responsibility mana chiwo en responsibility mar ot. Ka in gi nyithindi onego bed ni ichiwo puonj gi siem ni nyithindo. Meno civic education machakore ot maber molo civic education mora mora. To civic education ineno ka seche moko kitime gi ogendni mopogre opogre, sirkande mokalo cha kata sirkal mar Uhuru, ndalo mane Uhuru ni telo, nene ka nene riwruok mag ratiro mag piny nwang'o pesa ko America ginwang'o pesa. Koro nene ndalo moko nene gichiwo, nene giloro pesa mawuok oko mapuonjo ji, ne giparo ni jogo ni timo incitement ni jopiny. Koro neno ka ndalo Uhuru cha neno okwedo, neno ong'ado gine pesa ma jogo onego bed ni tiyogo. Koro election maneno tim 2017 especially 2017 nene civic education nene kotimre maber, lakini election neno timre aito bende nentie ng'ur manentie mar Odinga, lakini Odinga no dhi court. Anyalo paro ndalo no wan kaka Global Peace Foundation ni watiyo gi Kenya Daima gi NCIC gogen ni mopogre opogre kwa puonjo ji mondo kendo ginuo tulo mane otimre higa ma prario gabiriyo cha. Koro ogende ni gintie to ogende mochung' ni timo puonjo mar civic education en IEBC. Koro sirkal onego bed ni ka IEBC no se yier commissioners gi to migi allocation. Tich ma IEBC onego bed ni timo ka onge yiero, of course gine mag boundaries, lakini most important thing monego bed ni gitimo en puonjo jopiny makata sani seche makoro ineno ka gine wach ni timre, onego bed ni IEBC onego bed ni gise release statement ka gikwedo wach manyo Gachagua wuoye cha. Iwinjo ga? Nwach jogo sani wachulo gi sirkal. Ang'e ni chairman ma IEBC poko yier, lakini wan gi CEO, wan gi gine joma nyalo wuoyo. Onego bed ni gi release statement ka giwacho ni ok onego bed ni josiasa wuoyo wach 207 kapo 2027 kapod kata commissioners oyier. Koro mene kaka ananene. Yes. Kamano, ntiere uganda mathoth mapod ntiere kar ka. Ng'eni wachomo kama watiyo, adong' thuolo ma dakika auchiel, to tieko twak okinyi ma kawuono.